Malo okwa mondo obug omenda ma ichwalo ne counties mondo mi ng'anyo ma kinde ka kinde ma jochiw thieth mikelo kod nok mar omenda otiek chutho e pacho ka. Maeri oyangi kod gavana ma Kwale Fatma Achani mane loso e kinde nyasi mar dhialo jochiw thieth kod nyamrerwa. Achani okwayo jood bura kod senators mondo okonyie counties yudo omenda manyalo sirogi e chenro mag thieth makare mondo mi ng'ikruok ma kinde ka kinde e sekta mar thieth kik bedie. Basi wale wananchi wote Niruhusu kwa sasa nimpishe ya kuhudumia wananchi wa Kwale. Hatutosita kama governors na nikiwa gavana wa jimbo la Kwale kuuliza serikali ya kitaifa waongeze mgao wa counties. Kama hizi huduma za afya ni ziboreke vizuri, ziboreke zaidi. Kusema kweli, kama sasa wakati ule wenzetu wako barabarani, sisi wauguzi tunachapa kazi. Hakuna kituo cha afya ambacho kimefungwa na watoto wanapata chanjo. Mtoto akipata chanjo kama mimi mama na mtoto wangu akipata chanjo hapati magonjwa ya ovyo ovyo. Devolution tulikuwa na 204 nurses peke yake, lakini vile tumeendelea kuongeza wauguzi mpaka sasa vile tunaongea hapa tuko na 576.